Simfros Okinda, Ramogi TV. Apis Jombetre mag pinje manitiere buore uruok pinje jowagunda men EU kod mar piny Amerika e pacho ka endio nyiso jotelo mathurka mondo bag twak mar manyo yor tieko tungni moseneno kokale ng'anyo madhi nyime pacho ka endie. Kokale andika makanyakla tend Jombetre go koni giikore mar siro twak mageto kelo kwee e piny Kenya ka endie. Jombetre miwaler. Ka koro liet mar siasa ahinya kotenore kod ng'anyo mar sundo piny owacho mondo fuong' ne jopiny ngima magikoni othung'o korgi koro mako mach e pacho ka. Pinje maoko kokalo kuom apisi mag Jombetre mag pinje manie bwo riwruok mar pinje jowagunda ogolo dwondgi ka kwayo margi maduong' en mondo jotelo omany kaka inyalo tiek kamend siasa ma ochuo chieng' e kind sirikal kod kweth makethogi tesre. Kokalo andika margi, Jombetre mag pinje moting'o piny Amerika, Ingeresa e kind pinje mamoko manitie bwo riwruok mar pinje jowagunda EU okoni chunygi lit kaluwore kod thoe kod kethruok mag mwandu moseneno e kinde mag ng'anyo e pacho ka. Jombetre go bende luwo ni ging'eyo pek mar ngima ma jokenya kale gi kindeni, kendo kwayo jotelo mondo miyo yie obed piny kendo gibag twak e yor kwee mondo gine ni onge ng'ata ng'ata mochako wito ngimane kendo. Tend Jombetre go singo ni giikore mar siro twak mabiro neno ni winjruok obedo kendo piny Kenya obedo kod kwee mongirore. Kata kamano, Jombetre mar piny Russia e pacho ka chal mopogore paro kod jowetegi mamoko ka gipenjo kokale lai margi mar Twitter kendo alieko. Kama ok en donjruok gi chenro maiye mag piny Kenya, kare en ang'o? Magi timore kinde ma jatend duond bura mar Wiper kendo achiel kuom jodito mag Azimio Kalonzo Musyoka okoni giseyudo gwel kuwuok kuom Jombetre mag pinje jowagunda e pacho ka mondo gibag twak. Kata kamano pod girito hie kinde ma twak biro chakore. Members of the diplomatic corps have asked for a meeting, and in fact I was given the responsibility to be the convener on our side. Of course, we can never say no to envoys who are accredited to our country when they want to meet up with the leadership. We will have to brief them accordingly. And we expect them also not to be partisan in any way. Jatend duond bura mar DAP Eugene Wamalwa to kata kamano oseyo Jombetre go kuom deko golo duondgi e wi midhiero ma nyaka sani osekelo tho mar oganda mang'anyo kokalo e lwet obila. At the end of the day, we will not remember the harsh words of our friends, but the loud silence of our friends. They have been silent when people are getting killed here. Why would it take someone from Geneva to issue a statement that was issued, and they are here and they have not spoken? We will engage them at our convenience. E kindeni ma pod rwedhi ariyo ma pacho ka omako chung' mongirore ka piny owacho ogo nyon ni ng'anyo onge to Azimio to ramo ni ng'anyo nitie, jopiny koro keto wang'gi mar neno ka bende kwayo mar twak ma Jombetre go koro golo biro nyago lemo mar kelo kanyakla jotelo mathurka kendo nyuolo kwee ne jopiny. Jombetre, Ramogi TV.